Jokedo ne ratich oganda e kaunti ma Homa Bay koro dwani mondo riembe tich jalup ogai mar obila Eliud Lagat kaluwore gi tho makoch mar rawera Albert Ojwang. Kotelnegi kod spika mar bunge la wananchi e kaunti no Walter Opiyo okoni Lagat emano nego kaw ting' e wi tho mar Albert nikech obila nomake bang' Lagat owuon chwalo ng'ur ni oketho nyinge e yor mbui. Gikoni jatend piny William Ruto mondo owuog oko kendo ne ni ngima jo Kenya oriti mana kaka ne okwong'ore kanokawo telo. En gima ber mondo mi jo obila dhi e dala ng'ato mamak nyathi ng'ato ma gitere sel e gikone to iyudo ni nyathino koro tho. Kendo wan kod lit ahinya e Kenya mzima nikech wuoyi matin mane nego wuog oko mondo ked ne ratiro mar jopiny to gi mare en jago moselal. Wan kaka jogo mowuok oko motegno ndalo duto te e kedo ne ratiro mar jopiny. Deputy IG mar police Mr. Langat nikech gima notimore ene ma nyinge iluongo ni notimo gima chalo kamaendi nikech ene ma nooro officers mondo bi otim gima chal kama. In fact nyaka joma noor onego bed ni osegol e tich, ok mana joma ni Nairobi Central Police Station kende, nyaka DCI nikech joma nobiro ka kawo Ojwang gin DCI. Gimbende onego ket gi thenge nikech ging'e gik motimore. Ni onge ng'atno manigi ratiro ma to deprive somebody's life. Nikech ng'iya nena kaka warito pesa. Pesa kolal kata mana ka en 20,000. Jogo biro gi nyamburko ma kila ng'ato ringo kamora mora. Why should that one happen on money but not on life? Mamano be nyisa ni wadwaro ni police station nyaka bed gi CCTV cameras. Then mara de police officer ma biro arrest ng'ato nyaka bed gi tag mare, gi serial number manyiso ni identification card mare nyiso ni namba ne en adi. Ok wadwar wach mar police rwako nanga civilian. Riwruok mar